Kanyo yiero mar 2027 mano higni ariyo mabiro bineno ka biro bedo gi yiero mano kaluwore gi lapses kanyo kotenre kod boundaries review mano kiewo kopogre gi mano ndikruok mag jolit ombulu nikech register bende nyaka ng'iyo makare kin mamoko. Mano paro maber. Mokwongo nitiere weche adek magombo manyalo wacho kanyo. One, IBC last year nodhi before the Supreme Court. The Secretariat nodhi before the Supreme Court mondo Supreme Court okonygi e weche mag boundaries. Ma penjo mokwongo mane gipenjo the Supreme Court ni to the limitation of the electoral boundaries gi bende ginyalo timogi at the absence mar commissioners, ka commissioners onge. Penjo mar ariyo mane gipenjo the Supreme Court ni to bende ginyalo time ka timelines osekalo. To penjo mar adek ma bende ne gipenjo the Supreme Court mondo konygi ni to kopo ni gitime ka timelines osekalo, ng'a nyalo extend timelines ni to gimarom nade. The Supreme Court last week on 20th of May no winjo ywak gini mong'iso gi ni bro miyo gi advisory no on notice. Koro girito mondo migi the Supreme Court omigi direction on that. Nekech penjo maduong' ma the Supreme Court ne penjo on 20th during the hearing kane gini case ni winjo ni bende election ma higa 2027 bro bedo legitimate kopo ni boundary delimitation okotim. Nimar kisomo article 88 of the Constitution mawuoyo on delimitation of boundaries mar constituencies and wards, obedo coached Professor Garabro Koni obedo coached in mandatory terms ni en gima nyaka tim mako wach ni time to okinya prepare election kokitime. Koro the question ma the Supreme Court dwaro ni mondo olerio Kenya ni e timelines osekalo ko monego watime gini to iwacho ni nyaka ne watime within some point kapok watime election yiero. Bende election no kokotime to can a question of legitimacy of that election can rise. Mano e gima nyalo wacho on boundary delimitation. But in terms of preparation mar election, the Secretariat has been preparing well for the 2027 general election. Ma kopone gimose delay gi en mana bedo with the commissioners. Paro ne gin kata before the jailer committee, just the legal affairs committee, ba mano semiyo gi negise timo nyaka projection on budget, negise timo the drawing plan, gin nyaka gi operation plan, gimiluongo ni operation plans of 2027. The preparation operation plan mar election 2027. Gin nyaka gi electoral timelines. Gin gi gik mang'eny ma gisegolo. Ma koponi commissioners go biro right now to gibro mana yudo where to patch and apply on. Remember ni kata mana Chebukati gini bende no biro late on the day to election e podote. Gima nyaka wamejo Kenya chair Sharon enene on igani election ma 2027 election nyaka timre. Mano kidwa ni mondo piso bide Kenya kaka kinyalo paro gimoro amora matimore nyaka migi mijingo ni elections to nyaka watim and manane time is running out for the preparation. But elections wabro timo winj kaka jok machalo kaka Willis Otieno gini osechako wacho kata ni election no konego time 2027. Ingeni they are also on the Supreme Court over it. No nego time 2026 kigo kwano kaka onego kwan gino maber. For the election for the purposes of transition, for the purposes of peace mar Kenya ka nyaka wawach ne jo Kenya ni ande jo Kenya dhi time election in 2027 and preparation ema is delay.